mora chia ni pogruok wa kaka jo ODM mani party maduong' kaluo kik neni mano pogruok wa ni koro wadwa pingo sirkal matiyo sane akwayo joluo ni wabed unity mana kaka wadwa national se wacho cho mondo sirkal mabiro next wabed ni oganda wadonje sirkandno ODM gi kawuono party leader en Oburu Oginga ngano man gi paro mopogore osewach ni gidhi bedo gi NDC be NDC tangeni biro certify ni Oburu bang' mano jalumo biro ma ja ODM mabiro dwaro bedo ni balo gi paro ma kamano bang' NDC no manto koro biro tero oganda wa kamarach wabed kamoro achiel sirkal bodo no miwa yot mano William Samoei Ruto gima jaluo osebedo ka ywago ni historical injustices mosebed kinego joge wa po compensation notim wagombo ni gima no committee mano bedo formed mar compensating mabe jomoko nyocho se challenge modhi e court cha mabe kiyudo jok motero gine court gin jogo ma joma sawa jo central gi makoro gidwa ni ochul jowa mosebedo ka tho Kenya ka since 1963 wadwaro ni Ruto ket tiende motegno ochul jogewa mana achiel kuom the 10 point agenda ban nitie mogik akwayo ni oganda wa wang ni kwa dhi siasa ma 2027 nikech koro lek mar bedo no manyo keto koro onge gi sani nikech pok wabedo gi jalno manyalo ikoro within this one year mayude to kopo ni coalition wanyalo bedo ni oganda luo nyalo riwore gi sirkal matiyo sani wati gi opportunity no maber but jago kura wang ni koro kik wakaw ni wamiyo kura dana we make sure ni policy makers modhi yore od bura obedo wajumbe wa jogo modhi tero MCS wa gibed jogo manyalo articulate issues nikech piny loko gi policies motegno ok jogo mana mabidhi go oye koro gisamo kwa dhi manyo kurane moko dhi manyo tend piny ni to jotendwa miyiero e migepe mopogore obed jogo manigi chuny jopiny ni nyalo konyo piny koko mano to akwane joluo ni unity wa is our strength jogo madwa divide jaluo ni kik dhi sirkal mano ngama wuondowa wasebedi koya ahinya kendo waseneno ber kobawa wang ni sirkal mabiro jaluo nyaka bede kendo wadwaro ni ODM oket the house in order mondo coalition no obed ni sirkal miloso next jaluo ne 50-50 kaber gima ko wigi will kala kuona wadhi e table to kik wal we will ni we may end up there kwaringo lakini we end up being them in the middle kwa kala kwa de lakini sirkal ngema we are big community we have to have a bigger share kiko de yani we are going but we have a fixed mind we must be part of that meal yes kabisa erokamana enya agoro erokamana enya beno nyach El Nino Esther kod Nation Odongo weche mathoth anya mulose kar kae oganda yiere kod gi oganda moko bende pingo gi to wacho ni twak makamagi gen mag kono oganda kaka chal mar piny Kenya en kapod wadhi range kacha achiel kachiel kane Lino wacho kata ni gima lit kendo mit ahinya ni joluo dhi go ombulu ne Ruto to jotendgi ok dhi gonegi osewache kata ni ero kama una fea ine mana ka bichope karipo